broad base, political level or the konyo telo mar Kenya Kwanza. Nikech kwe koro donjo matin, your opposition they can countermand demonstrations in the streets. So to Kenya Kwanza government, they are assured ni kwe ginya bedo go matin mondo gitim gigi. Okay. To nijo Kenya, I doubt capacity ni by bringing those people mabe kodi se winjo kasa mwagwe kodi ni wanda ikoro wacho ni giga dani kaber makara nune go tim kata chon. Mbadi koro wacho ni pesa unge gigo nyaka tim na kake dware cha. I don't see them doing anything for this country. Okay. To my people, jodala wa majoluo. Yeah. Oganda na. My mistake maduong ma watimo to kene ka wakwongo time, wasebet ka watime bang yiero ka yiero omiyo higni 60 telo tamo waneno gi wangwa. Ang'o momiyo wacho ma? Hik 97 ka Moi oseyombowa. Waringo wadwariwore kode. Makiriembo Moi tuoto. Kibaki kore maneno maler kech wan be nyo watingo nyaka richo mar nga mar Moi makoro wabiro mna mondo wa support Kibaki obed president. 207 Wonya lego yombo Kibaki mapinjo yieno yombo te. Okay. Ngani chako luonge kose mae ni bi ng'ad ni nusu mkati cham. Okay. Idonje e serikal kech be oken nus itingo richo serikal to ber ma serikal ok yudo te ka kendo koro yiero manyien ineno kini in part of chilo manyoni e serikand cha Uhuru bedo president. Kanyi riembo Uhuru ma jo Kenya wacho no be nyo fail gi ABCD iyudo wakanyo wase donje iye kuro jo piny odhi omiyo Ruto owewa oko. Okay. Nikech wachalo guok mang'ok to nang'o. Dine wabedo opposition wane ba dine wabedo gi moral authority at all times to govern this country. Kendo by 207 Jakomdo osetieko hike apar. Okay. Okakoro tawacho ni yiero mabiro. Kidek riembo wage serikande ni kamiriembe ji. Erokamano jaduong' Onyango Oloo. Erokamano. Mane kama wawe chenro moro mar duol. Erokamano ahinya. Wabiro luongi kendo mondo wago mbaka. Mano jaduong' Onyango Oloo, speaker machon ma Kisumo. Wanane kaka weche biro bedo mbele kanyo. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV ka. Mane kama wawe chenro